Timbe ang'wen oyudo otiko madonjo e tielo mar nus final mar piem mar Lawi Jako Foundation Peace Tournament bang' goyo quarter final kawuono. Tim mar Custom United oyudo otiko bang' loyo Cherry Oradi gonde 2 kuom 1. Gonde mag Custom nolo gi jatugo Wycliffe Abuor ka gol mar Cherry Oradi olo gi jatugo ma nying Joff. Aneko United oyudo loch e yor penalt bang' loyo Migingo 4-2. Gonde mag 4 ma olo gi jotugo Rolex Ojuki, Steve Adero gi Felix Ochieng omiyo Nyamwanga otieko bang' loyo Young Boys. Suba Catalunya bende oyudo otiko bang' loyo Pamba FC. Pasi tuone pale, anachoka tari kule, anapagua babu yier. Samuel Chola anafika Fadhili Kate Collins Ogalo. Kisha